Ya kwara moke jwang machiegni nitiere kar kae nonro mag gazet wakone na gik mage matimore kar kae chiwo yo machalo nade Sharon ng'ao sikone gigo motimore gazet githoth mano kanya koni mana kacha gazet mar The Standard ni kod weche go ka tang'eni achiel kuom gigo ma ok omulo kar ka ma makoni kawuono bende gin weche gi mag mbui nitiere haka kata jal moro mayudo teko mar donjo e mbui kata mag sirkal kata systems mag sirkal tiwacho ni norango kacha weche go mag defense weche mag security office of the president koda mamoko mantiere kar kae wacho ni kanyo manitiere nyaka weche go mag omenda nyaka foreign affairs defense information health land kachiel koda mago bende mantiere mano mar interior kachiel koda ka counter terrorism center mano nitie kar ka omiya pek gazet mar The Standard nyiewego sani koro wachak somo achiel kachiel kodi ka in ka walidho na lidhe wiye mondo ibede gi siso mar somo mitieke wanya chako somo to okitieke we diere an kae gi Solomon Atito oyawre Clover sinan achiewo makare manai antimo beri tegno igweng' wech michopo kana tegno ajopo yes koro wantie ka gazet gin mana ariyo marango kawuono Daily Nation kod mano mar The Standard nitie weche ariyo momi pek ka gazet mar Daily Nation ni kode ka iwacho ni Ruto housing plan good bad and ugly mano wach mantiere kar ka kamachielo ka wacho ni how China hacked NIS the presidency mano bende nitiere kar ka weche mage mantie ka iwacho ni en gino mapo nono nochako timore higa mar 2017 nyaka sani gazet mar The Standard mane wach mochiw kare wacho mano Kenya's bold newspaper mano nitiere kar kanyo ondike kar ka ani gazet ariyogi ageni nitie weche mathoth ahinya mantiere iye ka to mane ma ponono mako wangi nang'o to wachak kode mana kama wache kanyo no ang'wanena ne kanyo ni mane ma kawuono nyalo usore kar kae manyalo miyo oganda obede kod ng'eyo nene gini endi bende king'iye thoth oganda sani yuago mana omuom kamae koro kineno kama pod idwa pimni gik mabecho gi gik maricho e weche mag wach mar omuom ma koro dhi ng'ad mar mondo miyo osir godo weche go eko mag loso udi ing'eni kanyo bro miyo ji mang'eny bro wacho ni wasome ane ang'e ni to chalo nade kata odoko ni The Standard bende nitiere koda wach monyienyore kaendi maduong' manyiso kaka piny endo mar China ne otemo muomore dag weche go eko mopondo mag NIS kachiel koda apisi mar jatend piny mar mondo migi moko kuom gigo eko mopondo iye kanyo endo wang' no wang'i mago eko bang'e iwacho koro mo jwang' koro sani wayudo ni gazet mar The Standard mano kiny makawuono wabede kod ng'eyo ni en ang'o matimore kante gazet mar The Standard okinyi makawuono to mae gazet makawuono mae weche ma bende Solomon Atito bende koro lero kar ka ineno gi kama gintiere weche go mag tuke siasa udi matimore piny Kenya weche mag iwacho ni mag mibadhi mantie kuonde mopogore opogore ta ahinya nitiere ite mar adek mabende odeng' orang kar ka eno kar ka weche mag Azimio la Umoja mang'eni ang' orang ite mar abich gima ne iwacho weche manyoro koro sani gichiwo 6 days ultimatum en ang'o mantie kar kanyo ma gidwaro motime kindalo auchiel mago mabiro kachiel koda ka wach mane Hussein Mohamed bende ne obago twak kata kod jofwambo kar jot ma jatend piny Kenya kane giduoko penjo wi weche gi mag udi manengo gi oyueyo bende omi pek kar kanyo kamachielo Ruto bende koro kono oganda gi jotelo mantiere apise mopogore opogore on your own Vinicius Junior bende wacho kacha gi weche mag racism e pap iwacho ni rangi mari koro kirateng' to koro ka ine pap kacha cha yuda kweda mopogore opogore Ruto kono jotelo go you are on your own ite mar auchiel wadhi ane piny ka iwacho ni magi matimore nationally nitie weche wacho ni the dark side mano mantiere kod weche go mag chai mano e South Rift kama gintie kar kanyo kaeto nitie weche mag hacking mabende koro miyo jogo mantiere wacho ni ma en China kata Chinese jogo mantiere piny no ma China kaka noyudo thuolo mondo migidonje migepe mopogore opogore pacho kae mondo mirangane ang'o matimore kata to ne gidware nang'o mane gima ntiere kar kanyo ite mar ang'wen omiye pe kar kanyo to kata kamano ang' wachak gi ite mar adek koro ka wadhi ite mar adek gino mantie kar kanyo wacho ni en Shakahola cry of family searching for kin makora nyuola mama mantie ka manyinge Caroline Wanjiku manyo wuode mawacho ni oresi kowuok Shakahola to nyaka sani poko nene jombe osekaladi ariyo piny kanyo nitiere jal machielo bende ma otho bang' kano se rese wacho ni sani bende jogo machiwo hocho mopogore opogore
bende koro nitiere kod ting' mapek ahinya mar neno ni adieri jogi dok e ngimagi mapile ka pile. Ngine maendi en gino endo ma nyo kendo pod kawo ji gi buok ahinya nikech ibiro yudo ka thoth oganda ma samoro jogegi ne oselal kata ng'ato ne nitiere godo ma ichiegni godo, to nyisi ni en koro wuok wabiro nenore e polo kama ibiro chomo achiel kachiel mar mondo mi dhi ng'i anena ni to koso dibed ni nolal kama en mana Shakahola. To nyaka sani ng'e ni ibiro yudo ka nitiere kaka migawo mar weche go eko mag arita nyocha osegolo ler kanyo ni ringre ma oseyudi ng'eny e bur mothanyore ma ne jogi eki time chenro mag iko oganda. Kata kamano pod gin gi luoro ni nitiere ji mathoth ahinya ma samoro pok oyudo ayuda kuonde mane oikgie. Kineno moko kuom chenrogo eko mag reso jogo eko ma ne chenrogi eki kata timbe makamagi omako, gin gigo eko ma pod dhi nyime e bunguno endo, kama bende ibiro yudo ka samoro nitiere moko ma pod iromo godo ka pod obet kendo nigi yie ni gidhi tho machiegni mar mondo mi gidhi girom gi jawar ma gitamore kata mana weche mag chiemo. Kuom mano aparo ni migawo mochung' ne weche go eko mag arita onego bed ni dhi nyime koda chenro go eko mag timo nonro maber mar mondo mi ng'e kwan maber kata kwan endo madieri mag jogo eko ma pod chich ni olal kata kaachiel koda kata mago eko ma bende oseyudi mar mondo mi weggi kata wedegi obed koda kwe musik e chunygi. Nikech maendi gima ibiro yudo ka samoro nitiere jok ma nyaka sani pod otamo nindo kata king'iyo luo Nyanza wa kocha nitie jogo eko ma bende ne owuok kuonde opogore kadhi e chenro go eko mag lamo kare ne giyudore gima kamaendi. Kuom mano anyuola mathoth ahinya kata familia mathoth ahinya pod nitiere koda tungni mar chuny e wi wach makamaendi. Wacho ni kar kanyo ite mar adek piny kanyo mogik ka range ne kanyo rescued man dies ka koro councillors bende nitiere kar kanyo kata joocho ma bende koro kale achiedh nade mopogore. Inyalo paro kaendi juma mokalo ka moko kuom jogo eko magolo ringre jok ma iyudo gi kinye wacho ni giyudo lek mabuogo gi ahinya gotieno kaluwore koda weche mag ringre magisigi neno mang'eny magigolo gi eki. Kuom mano kopogore ni onego bed ni miyo ocho familia ma jogegi bende oyudi kata samoro lal Shakahola niendi kata jogo eko ma timo chenro go eko mag golo ringre gi eki bende ber ka itimo ne gi ocho makende nikech ibiro ka tok maendi ng'ato nyalo kata mana lokore janeko. Yes. En ocho maduong' ahinya monego bed ni itimo ne gi nyakoro mogi jowan ka wantiere kar kanyo ranga ni ite mar adek nitiere bede migepe mopogore mano ite mar ang'wen gazet mar The Standard iwacho ni nyaka sani Solomon nitiere bede migepe kata migepe mopogore mano nego bed ni mane jogi geto ni odonje jo China mondo ne ni kia gima gidarango kar kanyo koso en secret mane mantiere iye kacha. Iwacho ni kata ting'o migepe mago mag arita mag jolweny nitiere apisi mar jatend piny Kenya nitiere mag weche mag tudruok gi pinje maoko mag fwamb kich kata mag national intelligence bende nitiere kar kae kaachiel koda mago bende mag tudruok. Okay, ing'e ni piny China king'iyo maber ka ok wariambo kaka jofwambo kata imbe kisomo namba ndege gi malo sirikal no endo mar mosedhi yweyo ne tich Uhuru Kenyatta ne nitiere kod osiep matut ahinya e kindgi. Kata kamano sirikal manyo donjo niendi mar Kenya Kwanza motelne koda William Ruto ok osebedo koda osiep no endo maber ahinya e kindgi koda piny China. To China ing'e ni en achiel kuom pinjego eko mowacho ni ne ni malo ahinya chenro go eko mag chung' ne weche mag gedo mag apeyni gedo mag gik mopogore pacho kae. Kuom mano ne nitiere orage madongo ma gintiere godo ma aparo ni samoro bende ne gikete kokgi ni biro ringo kuom higni mamoko. Namba 2 China ng'e ni olo piny Kenya pesa piny owacho mokalo cha gin achiel kuom pinjego eko manyo piny Kenya golo pesa ka ohola kuom gi malich ahinya. Kuom mano ibiro do ka samoro ne gidwa ng'eyo ni to piny owacho modonjo niendi gin kodwa gi chenro mage mag weche go eko mag chudo mag gope wagi eki nikech kata king'iyo moko kuom migepe mane gigeto mar mondo mi ging'iye ler kata gimanye gik mane gidwa yudo go eko en mano endo mochung' ne agucho mo mag piny owacho mano treasury. Kuom mano gidwa ng'iyo bende kata mana pisi mar jatend piny ni to bende nitiere e chenro moro amora madhi nyime
momakore koda weche go kuma samoro nyalo bedo ni gidwa ng'iyo ni to bende nitiere chenro madhi nyime momakore ni orak mane samoro wakete kuokwa gi piny owacho mokalo chande pod nyalo dhi nyime koso seng'ade oko. Kasto bende samoro ging'iyo kata mana okenge go kuma ikawe chenro go mag chulo gi gopegi. Kopogore gi mago ibiro kata ka samoro bende nitiere kata mana moko magidwa ni ging'i gibed godo ka ging'eyo ni koso dibed ni jotendwa madongo mochung' ne weche mag orage pacho kaendi inyalo nyiswa ni waban piende wadhi. Nikech king'iyo piny China, jo China mathoth ahinya nitiere pacho kaendi matayo chenro mopogore mag weche go mag gedo. Ma bende sani endi wach mar kata mar housing madhi nyime ni endi kaporo ni en gino endo modhi nyime ma oketi e tim to samoro maybe ne gitemo ng'iyo ni to dibed ni gin ma gibiro bedo wego rak koso nitiere jok moko oko ma piny owacho nitiere godo gi winjruok ma ibiro kel to gini nyalo tam gi orak ma kamaendi. Yes. Nyalo bedo achiel kuom gigo bende merango kar kanyo kanyaka sani gazet mara The Standard ondikni kanyo gigo mathoth ahinya mantiere kar kanyo kotenore kod weche go mag ohala matimore e pacho ka. Mano ka warango gi iwacho ni mag jo China magitimo e piny Kenya kakoro sani bende nitiere mago kuom ranyisi nitiere mago mane timo ohala mano kar timo ohala no ma China Square mabende gino mantiere kar ka jatend migawo Moses Kuria osewacho ni odhi okawo ohala ma kamago ma jogi bende osebedo kata ka timo kaunti ma Nairobi kar ka jogo manigi ohala mopogore koro winjruok e kind piny China kod mano bende mar Kenya nyalo bedo ni kete kama chalo nade bang' gik machalo kama gimuoch nyakora mogi jwang' some iyudane gigo matimore iye kanyo ite mar 4 bathe kanyo nitiere weche go mag Azimio la Umoja iwacho kanyo ni gichiwo ultimatum wacho ni odiochienge 6 ma koro bende gichiwo ne gintiere kar kanyo ka gintiere kod twak mano odiochieng' manyore no kanyo Eugene Wamalwa loso kod jofwambo Raila Odinga ni kanyo nitiere Martha Karua Kalonzo Edwin Sifuna nitiere Wajakoya kachel koda ka Jeremiah Kioni tungacha bende nitiere Fred Okango wacho jitelo gi chopo kar kacha jo Azimio One Kenya Alliance mondo mi gitwagane twak e kindgi koda Kenya Kwanza bende koro erodhi ka gima osego Luanda ndala uchiel gi enango manyalo bedo ni biro wuoke mane penjo maduong' anya ma jopiny penjore okinyi ma kawuono omiya peke ite marabich gazet en mara The Standard. Ma india paro ni japiny ko ng'iewo mae to bro somo malera nikech nineno kata ka chiel kuom jokombe ma ochung' ne twak manyodhi nyime ni ndio Otiende Amolo no wacho ni chal ka gima gibro chungo chenro mar twak ni matin kaluwore ni nitiere winjruok moko ma ogine ka donjone gi kare nikech joka ywa korgi to gimbe gi ywa korgi to ok gitne ka giromo e diere kuom mano magi gigo e kuma samoro kidek miyo ji dok kata mane ndara komakore koda weche go kuma ng'anyo. Wacho kar kanyo some ng'e gima timore kata weche mag demokrasia chenro mag yiero bende koro nie limbo wacho limbo ni be chalo mana limbo ni mana dholuo be samoro gafaya wacho koro wacho by elections in limbo ngama chunye limbo kata ka nie limbo oke matimore kar kanyo en dholuo ma an jokopere kende mwawinjo joma chunye pod nie limbo koro gima timore kar ka pod ni moro matek iwacho kar kanyo ni keto IBC mondo mi ochop kwan madwarore e kinde madwarore ntiere by elections maromo 2 monego bed ni itimo dwe mar 7 nyaka sani Wafula Chebukati osewuok commissioners Abdi Gulia kod Boya Molu bende no se retire mana kaka chik dwaro to koro maendi koro ibiro tim gi nang'o ibiro tim gi nang'o ka koro onge commissioners e penjo maduong' ahinya mantiere kar kae wacho unless ni samoro chike nitiere mag weche kuma yiero manyalo yie mar mondo mi otim gi koda commissioners ma wuok e counties mar mondo mi ota chenro ma kamago eko to bro bedo matek ahinya mano momiyo twak ma kamaendi ne dwarore ahinya mar mondo mi twagni ndi odhi nyime olos weche gi eki kata ka diponi mamoko nyalo dong to nitie moko ma samoro gimoro dipo ka timre to nyalo konyo piny Kenya nikech sani wadak ka gima onge gima nyalo timore moro manyalo miyo kata mana ji dhi yiero moro ma serious nikech sani ndi ka dipono luong yiero moro ma serious ma chuno ni nyaka obed kod commissioners bende wantiere godo waonge godo aya iwacho kanyo koro moge jwang' mano weche go mag yiero ni nyaka sani gigi to koro chomo kanye Ruto erokono gi kan you are on your own jogi koro ni kendgi tim makosa idong' kanyo kendi ote makamano orne jotend migawo mano ka gintiere
karka mano ka ineno gigo ma opogore kuom kaka jal mochung' ne weche go mag jotije piny owacho Felix Kosgei bende koro lero mana konyo maki kar kanyo jogi ni kar kendgi ma giorne jotatije chief of staff bende osendike kar kanyo gigi ma koro nitie donje mibadhi in kendi ine mana kaka irakori kod nyicho jatend piny Kenya owacho kaendi ni ponono ni nitiere ng'ata ma samoro diponi noso lwete mibadhi kata chenro go mag kelo sukari moro ma samoro ni wacho ni ok ber ei pacho kae to koro nego bed ni ikawo ne okang' pod warito nyaka sani kuom mano achiel kuom yore kuma wabro ng'e godo ni gore to dhi weche giki mag mibadhi en kawo okang' noendo machal koda mano manyocho kawo KEMSA cha mago bro miyowa adieri ni kare owacho adier ni ichung' kendi ponono ni bro yudi weche go mag mibadhi kuom mano an ang'ega ni kowachi ka jatend piny owacho to kete tim mane ka wan bende kata ka diponi sani opinion poll de duogi ni be untiere koda yie ni piny owacho ni endi nyalo kedo koda weche mag mibadhi to dipo ka wabedo jok minyalo yudo duondgi ka wacho ni waneno dalili iwinjo kuom mano gichaknwa gi wach mar sukari gieki ma nyo chal ka gima nitiere joma nyo ogodhore godo kendgi giwegi kaka jotelo madongo gieki mar mondo mi seche ma imako rech maduong' ing'eni kisemako rech maduong' ma ikete ei ginene ei net modonje gogono maber mano ibedo gadier ni kara nyithinde nitiere machiegni bute kanyo yes koro mogi juang' bede kod ng'eyo ni nang'o matimore kanyo ite no mano mara ite mara auchiel ite mara abiriyo gi sigana mantie kar kanyo ng'e maber en sigana mabende omi pek e gazet mar Daily Nation koro tine wachikre achika wawuok gi ite mara auchiel ite mara abiriyo mago weche go mag udi gedo mag udi gi wadang'io gi makare kata kamano kama kako sendike kar ka gazet mar The Standard ang'warange ne kanyo gima nitie wacho ni ok obi bedo mar chiwruok kata kamano dhi time yo machalo nade Charles Singa ne oloso kod jopiny mano odiochieng' no manyoro mane kama wantiere kar kanyo e ite mar aboro ka iwuok e ite mar aboro nyakora ite mar abiriyo wadhi ane ite mar aboro gazet mar The Standard mano ka watieke mana mapiyo nitiere kanyo makoro jatend piny Kenya William Ruto okono kanyo ni yonge go teko mar kawo tije mag National Lands Commission wacho ni sani nitie moko mana wacho kanyo kaka mag timo valuation koro golo gi kacha National Lands Commission kenitiere nyaka migawo no mag law mondo mi onene adieri en ang'o manyalo bedo kacha ni timore kinde ma wantiere kar kanyo mane sigana mantiere kar ka ineno nyadendi mantiere kanyo mano jatatije Faith Alube nitiere Nakuru odiochieng' manyoro mano kochung'ne mano Kenya Land Alliance to king'e ni gima dhira en ni akia ni bende piny owacho masani ni endi oyango moko kuom chike matayo migepe mopogore kata chike go eko mane olosi ma piny Kenya ne okalo 2010 nikech en gima ler ahinya ni commission mochung' ne weche go eko mag lope ema biro chung' ne chenro mopogore mag ng'iyo kenge go eko ma kata gigo eko matimore migawo mar weche mag lo kuom mano nitiere gigo eko ma samoro bende kata ka diponi piny owacho mamalo dwa donjore to di bend kod penjo moro ni to ang'o momiyo nikech gima ang'eyo ni onego bed ni timo en ni samoro jatend piny nyalo mana golo chik ne jatend migawo mochung' ne weche mag lope niya ng'i anena moko kuom achiel ariyo adek ma samoro odolore e migapi ni endi mar mondo mirie mapiyo iwinjo koro ka diponi National Land Commission endi koro idwa dole mar mondo mi obedi e bwo piny owacho mana kaka nyo ywaruok nitiere weche go mag thieth makoro ne samoro chal ka gima ni piny owacho mamalo dwa kawo magi gigo eko manyisi ni chal ka gima nitiere moko kuom jogo eko magin derepe ma osewuok malo kuyo chonde madwa ni mondo mi oriemb chenro mopogore e lo jopiny kata doko ni gin chenro go eko ma onego bed ni kaluwore koda chike ma pacho kaendi gin mago moketi kuonde mopogore nyalo bedo ni okete ni tae koda county okete ni tae kata koda migawo kata ministries mopogore pacho kae mano nyakora mogi joang'e ite no mar aboro ibedo kod ng'eyo kar kanyo bende kantie gigo mowacho mopogore kanyo kowacho ni nyaka sani
oganda mantiere kata mantiere kod mibadhi mage jok monego bed ni imako mano ka irango kanyo ni president man symbol mar national unity onego bed ni timang'o e kinde gi bende mantiere kar kacha lweny ger kantiere kar kanyo ite mara chiko nitie weche mopogore kanyo ite mara par kanyo mantiere weche mag artificial intelligence iwacho ni kar kanyo ere kaka wanyarango kama chielo mano ka wantiere kar kanyo iwacho ni artificial intelligence biro loko kaka itimo weche mag somo mano chutho kagoro santie gini wango ni chat GPT iketo penjo kata to oduoki mana kaka dwarore to nyaka sani gima ntiere ong'eyo mana gigo manotimore nyaka dwe mar 9 higa mar 2021 gimoro amora motimre tok mano oonge ging'eyo kendo koni mana kanyo ni oyo an mana AI model an akia gimatimre tok kanyo to akia kata gida penjo kwan maiye to koro koni kwan go tana kia na onge kambi mipenja e kwan makamago abani maendi en yorno endo ma samoro gimomiyo jogi kitemo ng'anyo ne wach makamae en gima samoro nyalo miyo kata mana jopuonjre bedo lazy gibedo jogo eko mong'eyo maber ni after all kata tok mae ok onego bed natiyo matek ahinya mar mondo mi ng'ini thoth ji ibiro yudo ni sani nyithindo masani kata mantiere mbalariany osomo mar mondo mi okal penj to kata ka kosekalo penj to ibiro yudo kata ka higni kata mana bich moko en ng'ama kata higni 10 kata chieng' moro kosebedo gi nyathine to ok onyal konyo nyathine kata mana timo revision nikech ne ok osomo mar mondo mi omak gini endi o apply a normal life kumano apani mano mibedo ka samoro jolony golo siem mager ni chenro mar artificial intelligence niendi kidek tero weche go mag somo koma samoro ok owinjore nikech en ga gima anyalo wacho ni fani ahinya ka ibiro do ni nitiere gima nyalo siro bwongo e chenro go eko mag paro kata kidwa paro gimoro to nitie gimoro ma iseringe mar mondo mi okonyi mapiyo piyo ibiro do ka mondo mi ibed ng'at no ma wiye chiemo kata manyo kende wuon biro bedo matek ahinya ka in nyathi skul nikech ing'e maber ni ka dipo ni en algebra to ema idwaro ni mondo mi isolve mapiyo piyo to in gi kamoro midhi ringe chap chap wi ok par ni gini nosepuonji mar mondo mi kata sabi puonji gini onego bed ni mako mar mondo mi dhi ti kode kendi wuon chieng' moro kamoro mano kinde ka wantiere kar kanyo wacho ni gazet mar The Star koro mo giwang' yude gazedo mondo isom ibede kod ng'eyo toke kanyo ang' isom yuda ne kanyo just one more point to Champions League sport mane wach mantiere kar kae Manchester United dware ahinya odiochieng' ma kawuono ka irange kanyo ite mogi kar kanyo ang' yude kendo ang' isom yo makare wach mondo rango kar ka Solomon Atito nitiere wach mara uti mane gazet mara Daily Nation Ruto housing plan gima ber gi marach ye kae en ang'o iwacho kanyo ni real estate developers to get free land tax incentives mai mantiere kar kanyo makoro bende nyabedo ni miyo gi thuolo mar neno ni oganda oyudo udi e yo makare magi weche moko mantiere kar kae ka wanyalo mana neno gi iwacho ni the good the bad and ugly gima ntiere kar kanyo biro ma opogore to kata kamane nyamana nene kanyo ite mokwongo no Solomon Atito ng'eni kae nyoro no ing'iyo kaka jagoro mongirore bwo migawo mar weche go mag housing hinga kanyo temo lero chenro ni endi mar housing plan par loch mar jatend piny nyoro to nyobedo gi tich matek ahinya kendo nyineno kogolo kata mana and ka chief oyweyo luya masik chwade okwayo pi modho seche go eko bende jaloso elo par loch mar jatend piny Hussein Mohamed nyo biro mobede bathe kacha chande mar mondo mi omiye sir moko kata omiye gik moko ma samoro nyalo konye mar mondo mi otiek godo chenro go eko mag lero ne jofuambo wach mar housing plan nindi to gima duong' ma nyaka sani endi pod ok wang'eyo madoni mondo wang'e na ka endi Cleophas gini en tax en osuru koso en atamalo adekni en osuru koso en saving kata keno kaka piny owacho ngine piny owacho kete kaka keno
ni bang' higni 7 moko kineno ka samoro koro iwinjo ka chunyi ok dwar ot ma samoro ichoke pesa mar mondo mi ger ni samoro inyalo bede ni to koro inyalo kawo pesa ni cha kendo. Gima duong' kaendi ma thoth ji penjore jok ma samoro ibiro ng'ad pesa ni endi en niya, yie mane kata trust mane ma wantiere godo gi piny owacho waniendi mar mondo mi bang' higni 7 tanyalo timo ang'o, anyalo golo pesa chande. To seche mabiro golo pesa dong definitely nyaka dhi ng'adi, kech ne giwacho ni ibinyalo mana golo nus ne. Manyiso ni ka bang' higni 7 nendo yudo kata ka ise solo 100,000 kata 200,000 tinyalo mana kawo 100,000. Iwinjo? Kasto bende gima samoro nitiere kaka dhano penjore kaendi nikech king'iyo kata mana kadiponi giwacho ni gini endi en saving kata keno. Ing'eni onge ng'ama inyalo chun gi wach mar saving. Saving onego bed ni bedo gima voluntary kata ichiwori kendi wuon. Ichiwori kendi wuon nikech ing'eyo niya tok higni makama kata tok dweche makama endi to keno na niendi adwa natim godo 1 2 3. Iwinjo? To ng'ato ok nyalo wacho ni ken mar mondo mi tok ka higni makamae to keno ni wadwa ni mondo iger godo ot. Iwinjo? Samoro intiere gi ot. Nitie jatend Azimio Raila Odinga ne openjo moro ni ng'amonyisi ni wan wadwaro nitiere joma dwaro ot. Kasto bende king'iyo gini okata marach to thoth jogo kuma idwa ni mondo mi olosi wach mar weche go mag ute ma nengo gi yot gi eki. Ibiro ka thoth jok mabro donje ok gin hustlers ka, ok gin jogo kuma inyore piny ka. Kara jogo kuma samoro gini ok nyal tieko slums. Watieke yo mayot kamano endo. Ok obi tieko wach mar bedo ni kuonde dak ma ongore ni koro onge. Iwinjo? Koro kata king'iyo moko kuom gik ma giwacho ni the good kata ber mage, king'iyo mogik cha, you can withdraw your money after 7 years if you do not get or want a house. Assurity money kata singo mane mantiere kacha chande ma osechuo tik ni odni endi tanyalo yudo bang' higni 7 bende nitie. Biro ka samoro mano penjo ma ng'at ma samoro nitiere kaka gine sani endi koro winjo nyaka penjre. Oya, king'iyo the bad employer kata ng'atno endo mondikie tich ni ento koyiene onyalo contribute to koyiene golo pesa ne cha bang' higni 7 kodwa golo. Tuwinjo kanyo bende ka okichopo kare gigo ma giwacho kanyo ni long term payment plan. Yes. Bende goli oko. Iwacho iwiti oko kabisa. Nyaka chwada higni 7 no. Nyaka chege koka binyalo usi. Nikech wacho kanyo ni koro ko usni ge milion 3 bang' higni 3 ikawe kache use milion 7.5. So what if achako a contribute then bang' higni 5 awuok e weche mag employment sector. Owacho ni pesa ni miyi kitho kata kitimo. Owacho odiochieng' manyoro makanyo koro magajwange ite mara 7 kod ite mara 8 sigana makamae nitiere. Inene kar kanyo kamondike kanyo ni Ruto Housing Plan. Mane gima nitiere kar kanyo the bad and the ugly. Mane kama gintiere kar kanyo kachelo koda ka the good. Iwacho ni kinde ma gintiere kar kanyo kachel koda gigo ma opogore. Ite moro nitiere kar kanyo bende madani mondo morang weche mag boda bende aneno kar kanyo ite mar 3 nitie sigana mochiw kar kanyo, nitiere sigana mantie toke mogikacha weche go mag somo kiwacho kanyo ni nitiere chenro mago mopogore ta enya bende kotenore kod chenro mag bero sikunde. Ite mar 3 kar kanyo wacho ni I aim to motivate women. Aya mano ite mar 3. Mano dani mantiere kar kanyo ma riembo boda e county ma Kisii makore odiochieng' mantiere ni ana Nyaboke. Oganda luoro tije machalo kama giponono ka gintiere giwacho ni oyo tije moko ok gin mekwa kama gintiere. Aning'eni mana kuongo biro Nairobi mokuongo tik to naneno ng'at mamiyo ma conductor ne buo na chung kang'iye seche mang'eny ahinya, lakini bang'e adoga yudo ni kare magi gik ma kata mana nyithindo kata jok manyiri nyalo timo. Kuom mano maendi en ginendo ma sani koro temo nyiso kata mana kuom ranyisi mond liete ma samoro pod nitiere koda teko manyalo timo gik ma sama joma chuo bende timo. Untiere koda thuolo makamano nikech ma kaka koro wacho ni odwa ni mondo mi ochiw jip ne jok mamine. Mano en ranyisi maber ahinya ni miyo nyalo kendo nyalo timo gimoro amora mar mondo mi gin bende
giket kuone mesa. Kiwacho ni kaero Mary Nyaboke bende koro iwacho kanyo ni en illiterate, onge teko mar somo kod mano mar ndiko, to bende ne miyo maduong' mogik mantiere ohala ni mano mar boda. Wacho ni kogolo ji kumoro achiel kotero kamachielo. Nitiere sigana moro mantiere piny ka nitie wacho ni former rugby star jailed for 6 years. Mano Alex Olaba kaluwore ni ne obwogo janeno e bura moro mamake mano mar bambo. Wacho mano bura mar bembo mane kini magintiere kar kanyo ka irange kar kanyo kamane kaka entie former rugby star jailed for 6 years mane kama entiere. Wanyalo mana dhi kama bende mondo mi ang' waranga komachielo mano ka wantiere kar kanyo. To kata kamano wach mar meko kachiel koda ka buche mantiere kar ka inyalo kawo gi machalo nade? Meko mar jok ma otimore nade machalo buche machalo kamagi ineno ka gintiere kanyo machalo kamagi ineno king'iyo kata mana ginene wach mar bembo ni endi emomiyo koro Olaba ni endi idhi tuwe kuom thuolo mar higni 6 kopogore koda bedo ni ne obwogo ngima mar janeno ma iwacho ni samoro nitiere koda neno moromo i wach mar gima ne otimo ma wachore ne otimo ni king'iyo ite oboke ni endi mar ariyo nitiere wach moro kanyo ni limbe mane nyathi manyako moro masome mbalariany ne odhi ni dhi timo kar suko wich saloon moro olokore bembo kendo nek mare. Magi gik malit ahinya ma aparo ni nego bed ni samoro jok ma kamagi koyudi to ichiwo godo ranyisi ni magi gik ma ok gin gik modhi kare e piny masani nikech ere tiende mako ng'ato gi thuon ma itim godo tim tora kasto ichwe ma inege. Magi ng'ini gin gigo kuma kelo lit ahinya. Kuom mano aparo ni magi gik ma ber ka onego bed ni irido igi mar mondo mi jok ma kamagi manyo mamaki mar mondo mi otim ang'o ochiw godo ranyisi ni magi gik moko winjore obedi ei pacho kae. Ne jomoko manigi tibe majendeke machalo kamago. Ite mar abich no warangi kanyo weche mag Azimio ne waserangi gazet mar The Standard. Ang'o chikre kanyo no rangi wacho kani lwet Raila Odinga ni kanye e golo duol e apis. Wacho ndiro manotimore chieng' tich abich juma mokalo e kindo rengo kod Raila kendo kanye kamane gino bende ochope. Iwacho ni lwete nitie e chenro go eko mag temo golo William Oduol jalup gavana ma Siaya e apis. Penjo maduong' manyaka wapenjre bende chike mapacho kae momakore kora weche go eko mag devolution nitiere kamoro ma yangonwa ni jalup gavana inyalo pudh oko e apise to ka osepudhe oko to iyiero jalup gavana nang'o iwinjo nikech wan thothne gimo wasebedo kwaneno kaendi ni gavana osethechi to jalup ne kawo. Bende nitiere kamoro ma wacho ni jalup gavana inyalo gol oko ka dipo ni nyalore to kare chal ni nitiere kata mana kaka jalup jatend piny Kenya bende inyalo tim nade inyalo pudh oko. Kata kamano apani kaka mana kako wachno endo ni chal ka gima nitiere lwet migosi Raila Odinga e chenro makamagi. Adier makende en ni ok onyal bedo mamor ka kaunti ne mowuoke nitiere koda lweny makagi kacha mag weche go eko mag ating'o mag devolution kata mag lweny e kind gavana gi jalupne. Jogi eki aparo ni migosi Raila Odinga en achiel kuom jotelo go eko mane oketo okenge mag neno ni Oduol obedo jalup gavana kata oketo winjruok mar mondo mi oyie obed jalup Orengo. Inyalo paro kane idwa dhi e yiero to Oduol ne oseyango ni en odhi chung' kaka jaod bura ma Lego Usonga. Kar kamano ne ogo bade piny ma oweyo Atandi ok nowe ne Atandi Atandi nokowe ne Atandi pod jaod noweyo ng'wech mar laro bedo jaod bura to yie bedo jalup gavana. Ere kaka ne gichope mano gima bende kata Oduol onego bed ni penjore kende owuon. Ma endi achiel kuom jotelo go eko ma anyalo wacho ni en ng'at ma en gi chia mar telo ndi lakini nitiere seche moko ma nyaka koro ng'ini to dayo mane ochung gokinyi kata samoro miyo kata jok mane owuok gokinyi
ka yoro tho mar mondo mi odhi ogonu kura konge maber ni yawo duol manwadwa no bed governor 2013 koro dhi bedo achiel kuom jotelo masia kaendi kendo mana jalup governor gin gorengo nyatieng ma wang' ni Siaya lokore jogi nigi geno ni nitiere ber mane gin go geno ni dhi timore slogan mar gi mane giringo ga gi manyo kura ne nyalore koro akiani ne ang'o mane nyalore ka ma samoro sani koro ok nyalre ni kuom mano aparo ni ka diponi nitiere weche go eko mag mibadi ma samoro jalup governor neno ing'eni inyalo bedo koda twak makende koda governor koro ing'eni chalo kaka jatende ubedo godo gi twak piny maloyo dhi e ute fwambo okana ni ute fwambo rach to ka iginene kamano endo ichalo ng'at ma samoro temo nyiso ni chal ka gima governor gini otamo goyo koro idwa gone gini iwinjo to ka diponi maendi en okang' manitie to nyaka bende wang'i anena ni to e weche mag dongruok ne japiny ponono ni chenro mar gole apisi ni endi odhi ochaki dongruok dhi chopo karang'o kata obro affect nade weche go eko mag chopo dongruok ne japiny nikech sani gima tek ji dwaro gik mopogore opogore mar mondo mi gine kotimore ne gi counties to mago duto mana lokruok bende obiro ne oganda e gazet mar Daily Nation kanyo iti mar 5 kanyo bende gima tie karawacho chieng' wuok tich oganda dhi bedo kanyo mano jod bura dhi chopo ka jod bura nitie special sitting ma bende dhi neno kata ka jod bura kata MCA ma East Assembly Ward mano Gordon Onguru dhi chwalo paro no koro kaka twak mano impeachment motion mar duol e od bura no Siaya mano madhi chakore kanyo chieng' wuok tich mano ka gintiere kar kacho then ite mar 10 gazete mar Daily Nation kama neno kar kae wacho ni digital IDs Huduma namba duogo inene kar kanyo nyinge manya bedo ni opogore sani en mana Huduma namba iwacho sani en digital ID mantiere kar kanyo jatend piny Kenya no lere kendo ne gintiere kar kanyo gi jomo opogore opogore kai wacho ni chenro podhi chalo mana macha ka mana fingerprints dhi neno kata weche mag NHIF NSSF gik mag driving license duto dhi bedo mana kar kanyo e mbui achiel ma en gima ber kech ka idhi hospital to idwaro NSSF NHIF number na tagolo mana kadino oigoro digital ID to ginene kanyo malo kokimany gine kiane ni kano kanyo lakini gima nyaka wapenjre kae ing'eni machano chamo billions of shillings to neno kang'no endo mane berie mogik ma sechege mane dunwa yude gino to aparo ni Kenya Kwanza kweth mar Kenya Kwanza masani koro ni e telo gine opara manyime mar kwedo e okang' mamalo chenro go eko mag biro kod Huduma namba cha mabende negi wacho ni pes japiny dhi tigo do marach ang'o miyo koro gikelo mana gima chal kod macha ang'o molokore iwinjo kech Huduma namba gi eki ne obiro ma ji odhi e court mogore ma wach ni en gima naland void magaran pok na kao mara to ndikori pok kao mara to noor na message ni osetere kanu iwinjo osetere posta makano nikech nonego na kawe Nairobi kato kakawe koro wacho ni koro watero ni go dala machiegni pok no kawe koro gimonego bed nwa penjore en ni ang'o momiyo gini duogo koro mae maber moloyo mokwongo cha iwinjo nikech the difference kind yano kane kata pogruok maduong' ahinya kane dibed ni ene maber moloyo mokwongo chande koso nitiere gimoro mae nitiere godo mamacha chande ne ongego kana en tendering process kata kana en chenro go eko mag lose dibed ni joka kande ne okoluore koda chike koso nang'o matimore mano eite mara 12 nyakon moge jwang ntiere sigana ma opogore mantiere kar kata ahinya mano matinore kod wechego mag uchumi eite ni ntiere kama jotend migepe lose bano tung kanyo ka irange kai to bende kama chielo nitiere wechego mag jogo maloso simiti jogo maloso chumbe kachel koda ka jok mamoko bende mane sectors mopogore koro giwacho kanyo ni osuru mantiere nyoro neno gi weche manyien giwacho kanyo nyaka sani gima nitiere oganda dhi bedo kama tek nyaka jok ket mwandu dhi luor kendo wacho ni dhi wit chiro
madhi e pinyno mar Egypt, pinyno mar South Africa, madhi e pinje maoko mopogore gi piny Kenya mantiere Afrika ka ohala mathoth nyabedo ringo, to mano bende nyalo kelo lal ne tije ne oganda mathoth mantiere karka. To en adier nikech ing'eni wachalo jok ma wasewuok kaka piny Kenya, piny owacho mar Kenya chalo jok mosewuok e buogo joket mwandu mowuok e pinje maoko. Koro sani buogo jo ohala mantiere pacho kae. Kuom ranyisi nyowach kae ndiko jatend migawo mochung' ne weche go mag ohala Moses Kuria ni sani kadipo ni nitiere kod ohala e dier boma, iwinjo idhi keti bed achiel kuom jokanyo mag riwruok mag jo ohala ma bende ichulo 1,000 kaka registration kata ndikruok donge. Nitiere jok ma oketnegi mabiro chulo 5,000 annually, nitiere jok mabiro chulo 50,000 kamano. Koro gima duong' en ni ma dhano ng'iyo kaendi, ka koro an go hala to samoro kata mana siling 5,000 ne moka keti odiochieng' kodiochieng' kata dwe ok yud 50,000 e ohandi ni endi, tidwa ni chulo 50,000 higa ka higa, bende idhi make progress. Mano ni neno kata ka jogine be osechako ywak e weche mopogore jogo ekoma ochung' ne weche go ekoma go hala nyo osechako ywak seche go ekoma bende nyo ikawo pachgi e chenro mar atamala dek midwa kawo mag housing cha. Nyinjo ka gitemo wacho kaka gino nyalo affect weche go ekoma go hala. Apani weche go ekoma mag taxes modhuro kata osuru modhuro masakasa gin gigo ekoma boro buogo okenge mopogore kata mana mag jogo ekoma nie pachoka matimo helni mopogore kendo kwa dek bedo ni samoro kembe moko nyalo loro, jomoko nyalo wito tije, moko be nyalo dar madhi e piny kata mana mag libamba odhi otim kata mana ohande no Uganda, Rwanda, iwinjo. Yes. Gintiere kar kanyo tung malo kata oneno kata you have no option but to accept taxes. Musalem David sikono ganda kamano mane ga kodhi bedo kar kanyo ka wanene mana achiel kachiel mano ka wantiere kar kanyo weche go mag chumbe gi mathoth matimore konde gi duto ka faya walore gi kanyo malore do koro mane makelo e giko gazet mar Daily Nation rumo gi kanyo wadonjo kod twak mar hola kod dongruok kikidhi mabor maena Mogi TV en moro mar bedo kodi kinde duto ka waduogo twak ma kamano biro achiel kachiel e mbui mag Facebook mar Mogi TV kod YouTube mano mar Mogi TV kikidhi mabor kete mar karka nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanya kwar mo ke nyaka sango to siep jokano ngamungi ero kamana ya kaparo